moko mar mondo mi odhi e dongruok to ponono nego bed ata malo adi. Joyce, nitiere gik ma luongo ni guidelines moselosi kendo kiluwo chik ma iluongo ni Public Finance Management Act, to bende wantiere gi regulations manyiso ni gin chike masiro chik maduong'. Of course chik maduong' en katiba marwa, but wantiere gi chike ma bende siro kaka wa implement katiba ni. Koro e buoye kanyo wan gi chike miluongo ni regulations. To wantiere gi Public Finance Management regulations manoselosi. To regulations giwacho ni nitiere atamalo madhi kaka 35 moripo bed ni emitiyo godo kidwa dhi kabisa mar mondo ing'i kaka ichulo jotich mag serikal. Okoripo bed ni okalo atamalo mar 35 ni. Manyiso ni modong' to dhi e gimiluongo ni development. Mar ariyo, wantiere gi gimiluongo ni mawaluongo ni on source revenue targeting. Manyiso ni en omenda ma counties oripo bed ni loso. To counties wa particularly makaluo pok osetimo maber ahinya e gima waluongo ni on source revenue. To gima chando counties maduong' kabisa en ni mokwongo wantiere gi mibadhi kata corruption. En corruption ma samoro ng'iyo kaka pesa biro e county to pesa ni ok tim godo gino manende oketne e budget. Manyiso ni redirecting of resources e gik ma bende samoro ok nende opangi. Koro ng'iyo ka samoro wantiere gi development kata functions ma county dwani mondo tim e yo magero godo jopiny. Manyiso ni development expenditure. To pesa kosebiro to kwane ka gima nende ondik e budget ni dhi tim. Nikech wantiere gi gima luongo ni budgeting process. Machakre e CIDP, e County Integrated Development Planning, ayo dhi nyake budgeting processing kai, ma jopiny dware ni mondo imiyo thuolo mar mondo giwach ni to un kaka jo West Uyoma Ward ma Siaya County. Ang'o gini mudwa ni mondo serikal otimnu for the next 5 years. To giwacho gigo ma gidwa ni mondo gitim. Aye bang'e, ng'atno mochung'ne weche mag omenda, County CEC Finance kata County Treasury, ndiko ni pesa ma wanyalo yudo kata ma wanyalo tiyo godo e gigi rom kama to rom kama. Aye bang'e titerogi e County Assembly to County Assembly timo godo public participation. To bende mano osebedo katimore, bende osebed kiketo jopiny piny tipenjo gi ni ang'o mudwaro ni watim ni kose sirikal ponono mano mar loch gwenge osebedo kachaka chenro ma ponono jopiny ok dwa. Bende mano osebedo katimore e kor gwenge magwa osedo. Kuonde moko waneno katimore, but ing'e ni model kaka itime bende is questionable. Nikech ng'eny kaka watimo public participation kata yore mag kawo pach jopiny, samoro counties mang'eny especially magwa manyo manosiepe mag jogo matiyo e county. Koro jogo ma are friendly to the subject matter, kobed budget ti iluongo mana jogo ma ginosiepe jogo ma loso budget. Kobed weche mag pi tiluongo mana jogo ma gin samoro ginosiepe mag chief officer mar pi. Samoro gin jogo mokete WhatsApp, nikech samoro bende waneno kioronwa screenshots mag kaka conversations dhi e WhatsApp. Tinyiso ji ni in ka ang' waketo penjo ni to in emidhi ting'o badi, tin emidhi mi thuolo aye to jok modong' un wacha ni wayie. Koro ok waseneno ka public participation kata weche ma yore mikawo godo pach jopiny osebedo ka gin effective. To ineffectiveness no ema bende hinyo weche mag budget. To king'iyo kaka wacho ni mokwongo, targeting mar on source revenue, sirikande wa maa e kaluo pok osebedo gi ratiro e yo maging'iyo godo ni projects mage manyalo miyo wa thuolo. To wantiere, for example, as County Governance Watch, ne wasetimo trainings ne county assemblies. Gima hinyo counties wa mar ariyo en ni on source revenue kaka gichoko pesa ni be is not digitized. Yudo ka samoro untiere chiro kacha to pesa ikawe cash, manyiso ni miyo ng'ato pesa e lwete. To kata gimimi as a manyiso ni sechulo pesa ni bende onge kaka receipt onge. Manyiso ni koro ini chuda to ratiro mar ng'ama choko pesa ni kata clerk kata obed jogo matiye county treasury mantiere e different spaces mag ma wachoko godo pesa gi, transparency mar remittance manyiso ni ng'ani dhi chulo pesa ni bende onge. Omiyo wasebedo ka wajiwo counties ni mondo gi digitize, gibed gi mechanism obed kata mane simo maka ang' tax collector jasolo osuru ni osedhir ng'ato
to kata nikech gin gi registration business numbers tiketo aketa namba ni tidwa ni mondo achul pesa di siling 50 tae to kasechulo to reflect across the board obed